Chako sieko kendo. Chieng' Friday ne giketo kike trako mar bilion 55 te. Jakom Raila Odinga wacho ni maendi mabro PPP biro konyo kama duong' ahinya mar konyo fuok gire manitiere e piny machalo mar piny Kenya ka. South Africa gin gi Guptas, Kenya ka wan gadani. Ji penjo ka mang'eny ahinya ni to be wan gi chik mar PPP sani motegno mar ariyo. To ling mar jakom Raila Odinga ka wechegi ne liet ahinya. Ka gir kiragi oduogo to lero wechegi duto te. Nyo en kanye. Ma en penj mang'eny ne mano nyalo duoko mak mani beni nene nade. Bioje kaka nene. Yes. Ingeni wach mar PPP ni noko chako sani. PPP no chako gi sirikand handshake. Mane giketo kata directorate mar public private partnership kar treasury. Ma director general mare en Christopher Kirikwa manchi winjo ka wacho ni no miye transfer mar the consulate US kuchocho to pok odhi kech pok giwinjre maber konyalo dhi kata kokotimo ang'o konyalo dhi, lakini no wacho na Adani ni to ne entiere kendo ni winjo kotemo lero kaka notime. Ingeni public private partnership ok rach. Nkech mane kuma jitinde sani diye. Mo winjoru ni to watimna dongo time SGR gine dongo time expressway. Kor to nonego beni time kata yo mar mau summit ni manine no ka jo France ne nitie to kata US bendalo moko sani na neno ka kore wacho ni China matime. Koro ma ok project mokuongo ma sirikal otimo PPP. Penjo manitiere ni king'iyo Public Procurement and Disposal Act. Tingi public private partnership law ma wantiere godo. Mokuongo ka chik ni kane kadho gi bunge masani. Ne nitiere penjo mano bedo ni to ere kaka ne giyie mane nitiere clause mane wacho ni bunge okonego ket lwetgi. E winjruok ni. Mane en achiel. Mar ariyo ka project magnitude aina ni nikech en gima dhi igni mang'eny igni 30 en igni makata wan samoro Nyasaye bro gine ok wabi bedo nyikwawa kata nyithindwa mabiro bang'e mabro timo ang'o ema bro bet. Koro nitie penjo mipenjo ni to be no ler ne japiny nikech procurement nitiere gi gik moko adek. Nitiere open tender, nitiere restricted tender, to nitiere ma single sourced. Koro yudo ka koro wapenjo ni Adani ni nen single sourced, nen restricted tender nikech specifications mag dhi e deal ma kamae ni e chik. Manyiso ni ka en single sourced, manyiso ni gi restrict, manyiso ni ging'iyo mana kambi fulani. Ema nyaka timang'owa matime. Ka en ilongo nango single sourced. Yes. Manyiso ni nitie specifics gik magidwaro. Tingeni wachi ni kano ochako Senator Makisi Richard Onyonka ni winjo ko wacho ni Adani emano ogolore. Mo wacho ni wadwa timo ang'o? Wadwa timo nu tijeni. Winjo ka jakom wacho maber ni company mar Adani ni en worth $200 billion. Mano portfolio maduong' makata Kenya ongego. Mano te adier. But koro penjo en niya, ndiyo wan gi need mar gimoro kaka JKIA manine no kwa wacho nyaka kaka nche koth chwege nen wich kuot, nen public shame. Greenfield terminal also bido ka kelo weche mang'eny. Kejo weche mang'eny to kata sani clearance ni neno kata jok ma transit kende gi jok ma gine through JKIA ose overshoot number midwaro cha en million 3 gi wiye. Koro king'iyo ma to en agency. Tido gi penjri niya process manolu benolu process kaka dwarore nikech hapa ni mani penjo maja Kenya penjo market rako ni neno ka former MP ma Ugunja sani CS Opio Wandai ni winjo kodhi maber mogolore mowacho elela mama ne gik ma jo Kenya dwaro kamidhi ti wacho ni wan waketo kokwa kama gigi nyiche timo nikech kata mar Adani ni ni time buo mesa. Tineno ka Wandai to koro wuok maber kendo wacho ne jopiny ni kane wasegine ne wang'iyo gik moko te nikech chir mano wuok e office no kano penj kane owuok no wacho maber ni ne gine process. Adani no se meet 13 requirements to ne dwaro requirements 20. Koro manyiso ni mano dongi manyiso ni Wandai no se dhi mong'iyo moyudo ni mano dongi
be jokadani otimang'owa omit emomi koro decide keto koke e bilion 9.95 kendo ni joko wacho mabe ni it is above board kano ong'iyo manyiso ni kama en obete oseng'iyo karatese mong'iyo process mong'iyo everything moido ka en kaka idwaro ting'eni ka Kenyans nigi doubt to nitiere Public Accounts Committee, Public Investment Committee mar bunge makoro bunge monego beni koro luongo jogi koro penjo ni kaka mar ketrakoni ka wantiere gi fuony kuonde ma wadwaro ni mondo bed explain to mondo gitimang'owa gibi mondo koro japiny ma kawaida timang'owa ong'e inya yudo ni maybe Adani ni onge gimarach manie iye to kama koro jakenya gole wiye en ni gimoro amora nyichi time bwo mesa to chik tok dwar ni mondo timang'owa gik moko e bwo mesa iwacho ga ni the devil is in the details nikech jakom Raila Odinga wacho ni interest mar jo Kenya must be protected to mane kama ne jakenya be penjo nikech kata an sani kibiro minyisa niya ni kawuono to na chiwo tadhi anyiewo mtoka tinyiewo gi pesa na tabro penje ni an kama ne antie dak ni penja ni tadwa mtoka makala marateng kata makwar kata mamek makama kata maiga makama dongambe nyakipenja koka yieni ni mane mtoka madwaro koro kae ma ineno ka sirikal nigi weche gitetete nikech gigi dine teno kete mesa kaka ne gichako kata nyocha nchi neno pichni manigolo mar kaka ne giwinjre kako nego bendi JKIA chal terminal magiloso tingi adier tiwacho na dieri mato ne tich maber to koro kamido gi penjrie ni the devil details gi ang'o momiyo nokokete mesa mondo jakenya ong'e nikech pesa jakenya madhi tiyo concession magi kawono jakenya mabro chule wane collateral koro wane collateral koro magi gik manonego beni japiny tero through ke chik to wacho kamano mane gima pod duoko e wach mar public participation ma wawuecha threshold mar public participation en kanye makoro wacho ni koro kochopo ka tikawo maoni mar japiny ma japiny oyiego ni gimoro amora mitimo en above board. Erokamano. Fred Victor Kamanyara